Okay. Erokamano ahinya. I don't know, react to it, Brian. Then adhi kod iri mondiko yo, then watieki. Koro VOJ. Yes. Mokwongo adwoko erokamano maduong'. Awinjo jok magoyo sim, jok mandiko ote. To gima nyalo wacho Victor. Maesa. Onge samoro makiny mane gima bro nuoyo. To kuma chope. Kwa neno ka chiemo ikete mesa. To ok dwa miwa chiemo. Ok wabirito ni mondo miwa bro chuno. Wadhi waome jikon. To kokwa nyalo me jikon ni jikon odinnwa. Samo kele mesa cha. Bro chuno ni wan bende waidh mesa. Wakawe mana kanyo. Tawacho kama nikechi. En gima lit Victor. Ng'ato mosetiyo governing ni 10. Imiyo telo. Ng'at manigi kumo nego chaki kata kumo chieme. Imiyo telo. Iduoke. To sechego nitiere kijana moro oko kocha kata ji oko kucha ma janyuolne nothagre gi puonjo, uso dhiang', uso puodho, osomo, to ok nyal mi thuolo. En gima lit sana Victor. To mago gik ma vijende miyo vijende chunygi bedo malit ahinya. Mok ni ati oro vijende. Onge ng'at ma oro vijana no dhi wang' ndara. Gima timre ntiere jok moko be manigi ich lit gi government. Masamo neno ka vijende gi owang'. To gibende koro gidwa ni gibed e tok vijende. Ni koro gidwa temo olo mafuta e mach maliel ni. To an kaka an okapar kantie vijende tiyogo. Jotelo moko ma kuom ranyisi former deputy president. Koro sani gitim ne magi giluorogo pinyno. Gibe giwuoya e tok gima timre. Tok ni vijende winjogi. Mar ariyo Victor. Vijende ok dwar ni ati wech mar nek. Mar extrajudicial killing. Ojende ok dwar gini. Nikech gini timre mana kuom ojende. Ojende mimako inego. Onge jodongo miwinjo nodhi omako negi. Mago gik ma vijende ok dwar. Koro sirikal ka nyalo winjo duond vijende. Vijende nyalo miyo gi thuolo kendo nya support ba gitim maber ba gitiek tich. Erokamano. Yes Victor. Benson Owino wacho ni revolution chakore mana kamato. Chal kama president oketo wiye kuoyo. To Frank Machoine